Oyawore nyakwar Ramogi en okinyi maber mwaromo kendo e chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' wuok tich tarik aboro dwe mar ariyo higa mar 2021. Odiochieng' ma piny ng'ich mokalo e bomani maduong' ma Nairobi kata kamano tich nyaka dhi mbele. Makelo ni chenro ni en an Chris Owino. An kaka an Kaka pile an kod oboke adek, The Standard Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thoro mar wacho oboke mar The Standard en ni is it time to end curfew? Is it time to end curfew? Bende en kinde maber mar tieko chenro mar curfew? Bende en kinde maber mar golo oko chik mar curfew? Mano e penjo e nyim oboke mar The Standard. Bende en kinde maber mar golo oko chik mar curfew mabiro bang' ka jo jo ohala madongo e pacho kae sani koro kwayo Ker Uhuru Kenyatta mondo ogol oko chik mar curfew makumo oganda wuok kata tiyo tijegi tok saa ang'wen otieno. Jolony mag weche mag ohala wacho ni onge tiende mar kumo weche mag ohala kaachiel kod wuok mag oganda otieno koromo saa ang'wen to odiochieng' to josiasa mopogore opogore dhi nyime kod goyo campaigns, campaigns ma oganda yuoro kendo ok gilu chike mag Covid-19. Momiyo sani koro weg ohala ma pacho kae kwayo Ker Uhuru Kenyatta mondo ogol oko chik mar curfew, chik makumo oganda wuok oko tok saa ang'wen otieno, ka giwacho ni onge tiende nikech godiochieng' ma oganda thoth oganda nitie kendo tiyo tijegi. Josiasa osebedo ka dhi nyime kod timo campaigns ne BBI kaachiel kod campaigns mohigu mar yiero mar higa 2022 kendo giwacho ni ka opo ni oganda nyalo mako nyalo gamo kute mag Covid-19 otieno to kata mana godiochieng' seche ma gidhi campaigns mag BBI kod campaigns mag josiasa bende ginyalo gamo kute mag Covid-19 kendo koro gikwayo Ker Uhuru Kenyatta mondo ogol oko chik kata owit oko chik makumo oganda wuok otie tok saa ang'wen motieno kata chik mar curfew. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Weg ohala dwaro ni Ker Uhuru Kenyatta owit oko chik mar curfew e pacho kae. It oboke mar ariyo lose ywaruok e kind piny Somalia kaachiel kod pinje ma libamba kama koro ker mar piny Somalia mano migosi Mohamed Abdullahi Mohamed wacho ni pinje maoko osebedo ka donjore kod, kod weche ma iye mag piny Somalia. Ker mar piny Somalia Abdullahi Mohamed wacho ni pinje maoko osebedo ka donjore kod weche ma iye mag piny Somalia. It oboke mar ang'wen en ni weg ohala koro kwayo Ker Uhuru Kenyatta mondo ogol kata owit oko chik mar curfew ka giwacho ni chik mar curfew motieno onge tiende nikech godiochieng' to oganda ma pacho kae kaachiel kod jotelo mag siasa osebedo ka dhi nyime kod campaigns kendo giwacho ni onge tiende dhi nyime kod luwo chik mar curfew. Mano kama koro ipenjo ni Bende en kinde maber mar tieko chik mar curfew e pacho kae? Mano ni it oboke mar ang'wen nyaka it oboke mar abich. It oboke mar auchiel, Jalup Ker William Ruto osingo ne rowere ni koyiere ka ker e yiero maduong' mabiro to odhi miyogi omenda maromo bilion 29, mano omenda modhi miyo jogo moluongo ni the hustlers kata jogo ma ochando e pacho kae. Jalup Ker William Ruto osingo ni koyiere ka ker mar abich ma pacho kae to odhi keto tenge omenda maromo bilion 29 ma odhi miyo the hustlers. It oboke mar ang'we auchiel bende jalup ker William Ruto wacho ni piny owacho mar Jubilee ok notimo maber kata piny owacho mar Jubilee otimo marach e tich mage kaluwore kod chochni manokel kod mosruok e kind Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga. Ruto wacho ni term mar ariyo mar Jubilee ok osebedo maber kaluwore kod mano mowacho ni chochruok mane okel kod mosruok e kind ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod Ker Uhuru Kenyatta. It oboke mar abiriyo Ogai mar ODM Raila Odinga kod gavana ma Turkana Josphat Nanok odiochieng' manyoro ne orakore wang' gi wang' e kinde mane Nanok kwedo bill mar BBI. Kata kamano ogai mar ODM Raila Odinga to nyoro okwayo oganda mawuok e gwenge mag Narok kaachiel kod Turkana mondo osir lwedo Bill mar BBI. Jotelogi ne oromo e od kanisa moro mar St Augustine Catholic e kinde ma ogai ma ODM Raila Odinga ne ojiwo oganda mawuok e gwenge ma Turkana mondo osir lwedo bill mar BBI. Korka kore, Josphat Nanok mano gavana ma Turkana to ne okwedo kendo jiwo oganda mondo okwed bill mar BBI. It oboke mar aboro jagoro maduong' mar Jubilee Raphael Tuju owacho ni duond od bura mar Jubilee onge kod paro mar thicho oko jalup ker William Ruto. Jagoro maduong' mar duond od bura mar Jubilee Raphael Tuju owacho ni duond od bura mar Jubilee onge kod paro moro amora mar thicho oko jalup ker William Ruto. It oboke mar ochiko en ni paro mopogore opogore ewi wach mar choko pach oganda motelo ne piny motelo ne county assemblies ma pacho kae puodho bill mar BBI. Jotelo mag jotelo ma pacho kae kaachiel kod jolony mag weche chike golo paro mopogore opogore ka en ni ka moko kuomgi siro lwedo ni nyaka kaw pach oganda motelo ne county assemblies puodho bill mar BBI ka moko kuom jolony mag siasa to wacho ni onge tiende kawo pach jopiny motelo ne county assemblies puodho bill mar BBI nikech nosekaw pach oganda e kinde mane indiko bill mar BBI. Koro mano osekelo paro mopogore opogore e kind jolony mag weche chike ka en paro maber mar kawo pach oganda motelo ne puodho bill mar BBI gi county assemblies 47 ma pacho kae mabiro bang' ka county assembly ma Siaya ne otimo mapiyo kendo puodho bill mar BBI juma mokalo. It oboke mar apar gin weche mag tuo mar tuoche mopogore opogore kaachiel kod tuo mag Covid-19. To oboke mar 11 loso e wi kwan mamalo mag oganda modak e gwenge e pinje mag jowagunda ma iwacho ni sani tiyo kod pipe kaka achiel kuom chenro mar chamo chiemo kata gitiyo kod pipe eka gichiem. Iwacho ni thoth oganda mane pinje mag jowagunda sani tiyo kod pipe kaka yo mar chiemo kaluwore kod tuoche mopogore opogore man gintiere. It oboke mar 12 loso e wi chenro mar choko taka kata minyaga e kaunti ma Nairobi. It oboke mar 14, 15, 16 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo, weche mag ohala kaachiel kod weche moko e counties ma pacho kae be nie oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama lose tugo mar Mashemeji Derby mane otimre odhiambo manyoro e kind Gor Mahia kaachiel kod AFC Leopards kama ne giwuok e amodhi mar 0-0 odiochieng' manyoro. Kuom magi kod moko e weche tuke watudre koromo saa 11 kinde madhi miye weche tuke e yor adimba. Oboke mar ariyo an kod oboke mar Daily Nation kama thor mar wach e oboke mar Daily Nation en ni amen mapek ewi bill mar BBI kama ywaruok nitie e kind jalup ker William Ruto kaachiel kod jogo masiro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga. Kweth mar jalup ker William Ruto dwaro ni e kinde ma oganda dhi e ombulu mar paro, dhano dhi e ombulu mar paro man kod penjo mopogore opogore mwadendo gi dho ngere ni multiple choice referendum. Kata kamano ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod kweth mare to dwaro ni e kinde ma oganda dhi e ombulu mar paro obed kod penjo achiel ikwedo bill mar BBI kata isire lwedo. Kata kamano jalup ker kod lange to dwaro ni mondo oganda odhi e referendum man kod penjo mopogore opogore mano multiple choice referendum. Mano osekelo amen mapek mar siasa e kind ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod jotelo masiro lwedo jalup ker William Ruto e wi kaka onego ta ombulu mar paro. Ruto dwaro ni oganda odhi e ombulu mar paro man kod penjo mathoth kata multiple choice referendum e kinde ma ogai ma ODM Raila Odinga kod kweth mare to dwaro ni oganda odhi e referendum man kod penjo achiel, ikwede kata isire lwedo. It oboke mar adek loso e wi jago moro mosebedo ka thiedho oganda e kaunti ma Kisii kata iwacho ni oonge kod lony mag thieth. Iwache ni osebedo ka othiedho oganda e osiptal mar Kisii Teaching and Referral Hospital kata kamano oonge kod otese kaachiel kod lony mag weche thieth. Kit oboke mar ang'wen, amen mar siasa e kind ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jalup ker William Ruto ewi ombulu mar paro e kinde ma jalup ker William Ruto dwaro ni oganda odhi e ombulu mar paro man kod penjo mathoth kata multiple choice referendum e kinde ma ogai mar ODM Raila Odinga to dwaro ni oganda odhi e ombulu mar paro man kod penjo achiel kende bende isiro BBI kose ikwede to ok miyo oganda penjo mathoth kaka idwaro kod jalup ker William Ruto kaachiel kod lange. It oboke mar abich Odiochieng' ma kawuono ogai ma ODM Raila Odinga dhi romo kod jotelo mag siasa mawuok e counties ma Kisumu, Siaya, Migori kaachiel kod Homa Bay kendo twak ewi ripot mar BBI. Odiochieng' ma kawuono ogai ma ODM Raila Odinga dhi timo romo kod jotelo duto mawuok e counties ma Siaya, Kisumu, Migori kaachiel kod Homa Bay e twak e bill mar BBI, romo madhi timore e county ma Kisumu. It oboke mar auchiel en ni governors abich mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi dhi timo romo odiochieng' ma kawuono kendo twak e wi chenro mar loso duond od bura achiel moriwo jotelo duto mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi. Governors gin kaachiel kod gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho, Jeffa Kingi ma Kwale, Salim Twaha kaachiel kod Dhado Godana e kind mamoko. Kata kamano gavana ma Kwale mano Salim Mvurya to pok olero ka odhi chopo e romo ma kamano mabiro e kinde ma gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho to dwaro ni jotelo mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi obed e ODM. Kata kamano gavana ma Kilifi Emerson Kingi to wacho ni duond od bura mar ODM ok osebedo ka dewo jotelo mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi kendo odwaro ni gilos duond od bura achiel motelo ne yiero maduong' mabiro. Gino ma ikwedo kod Ali Hassan Joho. It oboke mar aboro loso e wi weche mag discipline to moloyo e kind jopuonjre kaluwore kod weche mag indiscipline mosebedo ka dhi nyime e skunde ma pacho kae. It oboke mar apar loso e wi ja ohala miluongo ni Hosea Kiplagat miwacho ni sani koro nikod gope mathoth e pacho kae. It oboke mar 11 loso e wi tuo mar kansa. It oboke mar 12, 13 nyaka 15 gin weche pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka goro mar cartoon, weche moko e counties kaachiel kod weche moko e pinje maoko. Tok oboke mar Daily Nation maromo jopuonj 33,000 dhi idhi medo lemo e pacho kae maromo jopuonj 33,000 idhi medo lemo mar tich e pacho kae kod duol mochiw ne ndiko jopuonj e tich TSC. Oboke mogik kano kod oboke mar The Star kendo thor mar wach e nyim oboke mar The Star en ni Uhuru Ruto showdown as parliament resumes. Odiochieng' ma kawuono jalup ker William Ruto dhi timo romo kod jood bura maromo 140 motenore kode motelo ne yawo od bura maduong' ma pacho kae. Jalup ker William Ruto dhi timo romo kod jood bura maromo 140 motenore kode motelo ne yawo od bura maduong' ma pacho kae. Kendo gidhi twak e weche mar silo lwedo jalup ker William Ruto e dwaro mare mar bedo ker mar abich ma pacho kae kaachiel kod golo chung' margi e wi bill mar BBI. It oboke mar ariyo loso e wi midhiero mokwako gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko. It oboke mar ang'wen nyaka it oboke mar abich jalup ker William Ruto odiochieng' ma kawuono dhi timo romo kod jood bura maromo 140 motenore kode kama gidhi twak e dwaro mare mar bedo ker ma pacho kae kaachiel kod chung' margi e bill mar BBI. Ogaye mar ODM Raila Odinga dhi timo romo kod jotelo mag siasa mowuok e counties ma Siaya, Kisumu, Homa Bay kaachiel kod Migori odiochieng' ma kawuono e wi BBI, romo madhi timore e county ma Kisumu. Gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o owacho ni odhi miyo kar dak ji maromo 3,000 mane omuk utegi kod kambi mar reru e pacho kae e kaunti ma Kisumu. It oboke mar abiriyo jalup ker William Ruto kaachiel kod ogayi mar ODM Raila Odinga ne odhi nyime kod timo campaigns e pacho kae e kinde ma Raila ne otimo campaigns ne BBI ka Ruto to timo campaigns mage mohiu motelo ne yiero maduong' mabiro. It oboke mar it oboke mar aboro en ni gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho dwaro ni jotelo mondo orom kendo twag e wi kaka gidhi kedo kod weche ma jalup ker William Ruto osebedo kawacho e wi BBI e pacho kae. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo weche mag ohala kaachiel kod weche moko e counties be ni oboke ni mar The Star. Tok oboke mar The Star en Mashemeji Derby. mane otugo odiochieng' manyoro e kind FC Leopards kaachiel kod Gor Mahia. Kuom weche mag tuke e yor adimba, warom saa 11 kama adhi miye weche mag tuke moko e pacho kae kaachiel kod weche mag tuke moko e pinje ma oko e yor adimba. Mano bende ema kelowa e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Inyalo kawo thuolo mari mar mondo idhi ikaw oboke momori kendo isom nyaka agaja mar kwano kaachiel kod agaja mar meli. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.